confidentiality, you need to report that dog. Kawa wokanyo wadhinyaka e county ma Kisii ka manandalo machuok bang' kweth makero sirikal tesre kwedo kit romo maibago e kar jot mar jatend piny Nairobi kod jatend piny William Ruto maromo MCAs 100 mawuok e county ma Kisii kod Nyamira oramo nigi biro bedo kod romo kod jatend piny William Ruto e kar jot mare katanade kagiloso e laro mar od bura kotendgi kod jatend kweth mathoth e od bura no Henry Moracha gikoni kaka jotelo moyier en gima kare bedo machiegni kod piny owacho mamalo mondo gin bende giyude dongruok ne jodak moyierogi. Romo machan bage kod sirikal kod MCAs mawuok e oganda Bagusi osekelo liet mag siasa motelo ne yiero mabiro. We have received an invitation from the head of state, who is the president of Kenya, William Samoei Ruto, and we have resolved as a house today that we will be going there later this week. And our agenda is first, as members of the county assembly, to thank him for allowing county assemblies in Kenya to have autonomy of their resources. Wakati ugatuzi yetu ilikuja devolution, sisi tuliweza kuwa na miradi tofauti. Na kuna miradi ambaye imekwama. Na hii miradi tusipoenda kwa rais tuzungumze naye aweze kutueleza sababu ambayo miradi mingine imekwama na tupate jinsi ya kukamilisha hii miradi, tutakuwa tumeketi tu hapa kama watu ambao hatuna mwelekeo. Mkiangalia katika sehemu zote nchi yetu ya Kenya, waangalia hapa katika eneo la Nyanza, watu wamepata maendeleo.